Sirikal kaunti ma Busia geto mar bero ngima jamni ahinya to dhok kaka yo mar bero nyak mar chak kokadhe lony manyasani moyangore ni jopur yudo chak matin mamiyo jodak makono manyo chak kawuok e piny libamba ma Uganda. Lilian Atieno nigi ler mathoth. En wach monyolo paro ahinya to ne jolony momiyo gikawo okang' mar chiwo puonj ne jopur mag dhok kod apisas mag jamni e lony manyasani motis ni artificial insemination. Ei odiochieng', japur ka japur yudo lita 5 kende mar chak, ni mar gin kod dhok manyaluo machamo chiemo ma ok nyanyuolo chak mang'eny, ka koro ojiw gi mar pidho dhok mag gredi. Our intentions is to help farmers who have local cows, with some of them probably producing half a liter, some 1 liter, with the vision of helping these farmers at least gain minimum 5 liters of milk per day. And with 5 liters of milk, then we will be talking at least 10,000 shillings income from 1 cow in a month, and that is just the beginning of the journey. Kaluwore gi jatend migao mar pur e kaunti ma Busia Dr. George Mukok, lony manyasani e pur kod pith mar gredi biro kelo medruok mar chak kod ring'o, ka bende dhok mar gredi nigi teko mar kedo kod tuoche mopogore opogore kod lokruok futo mar kor lwasi. Mukok omedo wacho ni kaluwore gi dok piny mar lope kwayo dhok, ojiwo jopur mondo chak lai mar pidho dhok mag gredi ma kwan gi tin, moloyo pidho mag nyaluo mang'eny, mondo giyudi ohala e pur makamano. Lazima muwe patient. Ile generation ya kwanza ndio tunatarajia yeye azae ndio waanze kuona hizo advantages. So wakulima lazima waelewe. Leo tukiweka AI, usifikiri tu hiyo ng'ombe akizaa utaanza kupata advantages. Target ni ile product, tuzingatie kilimo biashara. So hakuna haja uwe na ng'ombe 20 na uko na half an acre. Mimi ningependa uwe na moja ambaye inakupa 40 liters kuliko 20 ambaye inakupa 5 utajaza vikombe mpaka saa ngapi? Enyasi no, sirkand kaunti ma Busia ogoyo kogno winjruok kod riwruoge mopogore opogore machwalo negi kodhi makare e golo negi midhiero magisekalie. Hii vitu kati tunavileta kuja kupeana ng'ombe zetu, tulikuwa tunakuta saa ingine hakukuwa kunafuatiliwa na ile kitu tunaita cold chain. Najua kama mbegu inataka itoke kutoka huko vile ilikuwa baridi kuja mpaka ingie kwa ng'ombe ikiwa vile ilikuwa. Lakini sasa ikitolewa Kakamega, imetolewa Siaya, na pikipiki kifika njiani na pigwa inaharibika. Katika mkataba huu ni kwamba tutaweza kuleta mbegu ambayo wakulima wanahitaji kutumia ili waweze kupata mazao bora kuliko jinsi ambavyo tunayo wakati huu. Lilian Atieno, Ramogi TV.